En fungruok ne Teresia Maria dayo ma hike oheo 70 mosedak e koyo kuom higni buora bang' riwruok mar rowere malime kanisa mar Lejo Maria bade ma Kisumu iriwore kendo gero ne ot kaka achiel kuom yore mag duoko lwedo ne Jokristo. Kanolose sach nyasi mar gero odno e gweng' ma Madeya kar chung' od bura magem, Dikon mar Lejo Maria Charles Duda owacho ni nyocha gibedo kod buok kod kit ot mane dani Teresa odake, gino manomiyo ge mijing'o mar gidone. E kindeno Teresia kod anyuonde noko pando mor marge bang' yudo ot manyien ni mar osebedo e koyo kuom kinde malach. Koro kana wuok ka adonje odni gi pesa ne mar rutaya. Koro gimomiyo odani okethre pia kia ni mar en ot ma agero 90 gaboro. Dayo osebet gi chandruok mar ot for 15 years. To mokwongo agon Nyasaye erokamano kuom gimotimonwa e dala ka. Mar ariyo agone erokamano ni jolejo kanisa mar Lejo Maria kuom reso dayo. Dayo oseywak, dayo osewacho weche mang'eny. Kinyi Nyasaye majanyalo nyocha orao ka. Kanorao ka to donjo kuom vijana youths mag odie ma Kisumu Diocese motelnigi Dikon Rafael Siko. Omiyo odiochieng' ma kawuono omiyo mama ni dhi nindo mayom kaka jomoko be nindo mayom. Anywa chopo ka nywa yudo ka ok en ot ma oromo kod dhano onindie kendo chiewie. Nyo ingo cool. Riwruok mar jotije piny owacho ma kaunti ma Migori dwaro mondo tend kaunti no ochul gope mag meto mag osara kochakore dwe mar 7 higa 2024.